dhi manyo. Ikoni dhi aswekra koso dhi kanyo. Adwa dhi manyo moro aswekra i town ka. To ma mondo mana wuok ni gimoro iwena ot ka koso. Gimoro nie tie nini kanyo tie dot kanyo. Tie dot ka? Ang na yudi gimoro acham. Chai kosango. Nyuka moro nie tie dot kanyo. Tie dot ka? Sawa. Kenja. Kora ang duogo dhiambo. Adhi duogo godhiambo. Ing'ena chich kodi dhako ni. Chich koda nade. Asebedo kaka chich kodi. Tem iduog chon. Sawa. In jothumbe masani bire wuoro ni wedeko giera. Wadhi e chiro ka. Ikide giera iduog sa achiel sawa. Ibede dhako morikni. Ibede beda dhako mayomyom. Ne koro ting'o gine wiye. Magi to nanyuomora gi maga ng'ogi. Kata dang'e yawa jodongo motemo winjo matek seche moko. Dhako mondo wuok sa 12. Koro gigi yawa. Ante dongo gi wato seche moko ma neno matek mano keto ni nyaka yawa. Yawa winja habari masani habari tena. Amo. Ya jogi be nyocho golo Gachagua gitemo gigole telo ya MP ma Kenya gi MPs iluongo ni Kiswahili dendo ni wabunge ma Kenya gitema samoro fugo ni gin kar mondo ging'i gima jodongo ka wan kama nya chamo to gin ng'iyo mana gima inyalo gol Gachagua yawa ya Mano sa 10 odhiambo ya. Yani dhako ni nyalo ane ma Nyar Wagire nyalo tima kaka otima ni. Yani Nyar Wagire ni yawa mani wang ni ago plan nyomo dhako mar adek osanyoma achiel. Kosa bed lilo. Dhako ni pok Nyar Wagire oduogo yawa. Sani bio manyango dalana. Madonga. Manoan, koro kauni kia. Ininga, awacho ni ninga. Nyar Wagire. Awacho ni manonga. Ininga. Ana onge aji ng'eya. Ya magi bong ya maber. To yawa mane nango Nyasaye ya mang ango maneno ni. Machiega koso machiegi. Omera wuoi matin. Omera. Apenji ni machinga. Nyar Wagire. Omane dichuo ne wuoi matin. Mano chinga mi mako haki makon. Mado mchiegi. Ne mako na bad dhako kamani biro miya toy. Duong na goy. Wene dhako no mos mondi. Omera wuoi matin. Apenji niya. Dhako ni yangu ki. Dhako ni agolo malo kocha kome. Sarion sani. Indi mer kusin sawa. Anan sawa. Wilonga diere. Yale. Ango mani timo kama ji mere. Ana romo kode. Awacho ni ango mitimo kama ji mere. Na romo kode. Inyalo kawo dhako ni dhi nindo kono muyaye kode koso. Ano kanya nindo gi dhako na. Ko tipimo wiya. Kae maninde. Omera wuoi matin. Ni yaksama wuoyo kodi. Awacho ni Nyar Wagire. Mai Majoan mapile. Nyar Wagire yani kawuni donje chwaka. Nyar Wagire yani donje Simba Waragi. Donje to nyaka. Ikoni tindi temo nyaka gibia. Nyaka madhe. Nyar Wagire apenjo ni dwa tieka nango. Atieki gango ya. Nyar Wagire. Be wilonga dieri. Longu ya to longu. Iwuok kane idhi ohala idhi gi chiro ka siduogo na kimer. Nyar Wagire okipar kata nyithindo ma waseyudo kodi ni chal nang'o yi.
Nyawagire in dhako manade makata tema no nabedo kama abedo kodi gi kwe. Omera wi matin. Dhako ni oroma mine no. To kinyalo idona kata nyako moro kijende wetemu. At least depo kadago maber. Atemo ma mine no ni masani madho kongon. Banyo chagolo kabe kata gimi luongo doyo kia. Okia kata kaka ichano wi. Kata kaka ichano wi. Koro omera wi matin. We ng'iyo nyako no kaka inani ng'ieno. Nyawagire. Abro tali makongoro mewi. Ikanuo. Chung mali ya kanyo. Auna puki pi. Omera. Kau nyako ni dhi nindo gokinyi tiel lago ka en sawa. Dhi kode ne. Mak nyako ni dhu dhigo. Ya joma nyuomo mon mamadho kong'o. Ya tafadhali manye uru moko mabere bere. Ya wang ni koponu nyombo gi kudhi Nyawagire. Ne awacho ni ne wuoyi matin. Abro lau. Yawa yawa jodogo nyithindo go ketho na nindo man na yweyo maber adonja nindo to nind gi dhako no kinyo duogi yawa joma njombo wang' ni kik unyuom Nyawagire yani asuko nyako ma alose nyako wiye matinde nyako wiye fine nyako ma kamoro amora osebiro nyako ma nyocha yudo ka rach mogi sasa ni Nyawagire ting'o wuok dhi e kong'o kose ya e kong'o to kata siling moduogo go ni madho ka kong'o te ni ebo keto ni mama pima yawa joma nyombo wang' ni nyom joma